e anyuolane. To jomoko thothne wacho ni ka ng'ato nitiere kod paro mar derruok, wati kata kod ranyisi ni nitiere kata ng'ato e anyuola moro ma odere ma owito ngimane. Tiwacho ni ponono owito ngimane odere kalore ni ponono nitiere watne moro mane osedere, koro gimomiyo koro gino luwe, en bende koro dere. Wachni mar dang'ni mar paro ma nyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar wito ngimane, bende en gino ma wanyalo luonge kod dho ngere ni en hereditary, koso nyalo mako ng'ata ma ni ok en ni koro watni moro nokawo ngimane, koro in bende ponono paro ma kamano nyalo biro ni e kinde ma pod idak e piny kae. Ang'eni en gimoro ma waluongo nang'owa dil godok yot. To gima nyalo wacho ni ng'eni wan te kamwa beteni wan candidates mag dang'ni mar paro. Wan te trigger ema ponono podi trigger ema podi gi levels. Then nitiere gima luongo ni resilience. Nitiere jok mani kod teko mar yoro pi. Kata kudhiao nitiere jok mani gi teko mar yoro pi, to nitiere jok ma ang' ne pi timang'o, ang' ne pi ter. Sache moko e luo kitgi gi timbegi nyalo wacho e chikegi, nyalo wacho ni kine ng'ani dere, nitiere ng'ama no dere, to joluo ne luoga. Sache moko yudo ni mano ne onge. Samoro binya yudo ne entie. Koro ka ne entie, mano tiende nang'o? An kaka, awacho ni an kaka ng'ama war, ineno. Nitiere gima bende waluongo ni spirituality. Ang' ibro ng'iye level mar ang'owa, spirituality. Temo yudo ka ng'ato ni kod dang'ni mar paro, kata ng'ato kotemo mondo okaw ngimane, or ng'ato wiye wilore. Tibodo ka sache moko kawe, otere kanisa odhi olamne. To a certain level wan gi ng'eyo, kendo gadier ni Nyasaye nyalo timo ang'owa, Nyasaye chango ji, donge. To sache ma gimoro tem, to maendi nitiere kon, to jolony mag thieth bende nitiere mapimo obwongo, mano owinjore. So in terms of whether dang'ni mar paro kata bedo kod paro mar kawo ngima, en gima luwo familia. Is yes, it can be yes or no. Nikech, what about kuonde ma ng'ato dere, kata wach ni okawo ngimane, to king'iyo ngima mar familia gi, tol mar familia gi, to onge ng'ama ne nigo. Mano tiende nang'o? Mano kelo wani nitiere kaka ng'ato en e ngimane. Juiso nyuol ji mopogore. An gima sekale, ne nyalo mi abedi ang'owa, akawo ngimana. To gima nyalo mi kawo ngimani, an ok nyal mi akawo ngimana. Mang'iso ni waneno gik moko mopogore, kendo wakawo gi mopogore. Ng'enyne bende sache moko yudo ka ji bolo wach. Kaka nduguni osir notemo, donge, deriyo. Winjo ko wacho ni onge ng'ama nong'eyo. Ng'ama dwaro kawo ngimane ok ng'is ng'ato. Be ok obilando. Kendo ng'ano nyalo bedo ng'at mamor kabisa. Wanyalo bet kodi kama obed mamor. To ng'ane dong ne manonego. To kama owuok matesno, to sedhi. Mang'iso ni level mane untiere, en kako nene, samoro neni, jowetega mane antiere godo jok manopon go kaka osir ne wacho, osedhi endelea mbele, donge, to en poko endelea. So ka en rumbi no, mar dubno, to kendo nyalo nyiero, ma kisungu wacho ni plastic ang'owa, smile. But koa kanyo mobet kende, ng'ani ni kod parruok mopo tamore gi nono, nikech jok manolony godo, iyudo kosedhi mbele yombe, ma medo ne pa. To community ma wantiere bende, sache moko kaka wa handle ji, kata ka ng'ato kale tabu moro, sache moko wabolo ne ji wach. Moro mi wach ni yawa, gini to chandi, to watim nang'o. Sache moko ng'ato ntiere e gweng'wa, tido ka ng'ani, sign machielo ng'ani nosiko mera mera. Nego wang'e ni ang'o miyo ng'ani tinde mera mera kama. Ng'ani mer ni kaisa moro en ogdhi through depression, en gi paro mang'eny, moparo mani mer ne mang' ne timang'o, ang' ni gol ne paro. To kapok wang'eyo, ng'ani be tinde olowa gi mer. Kar moro mwaluong ni ang'o momiyo ng'ani tinde timori kama. Bedura nena piny. Before you know it, ng'ani endi bro be notimo ang'o? Okawo ngimane, nikech ne wakawe mayot ni ng'ane mano kite ena kamano. Oyo, onego beni wang'iyo ni ang'o matimore. So, nitiere seche moko ma community, kuonde mwadake e gweng', e family, nitiere gik ma ok wane. To ber mondo mi wane gigi kuom nyithindwa, ka gintiere ang'o, ka gidongo, ka gipon, samoro en ng'at mang'ongo. Ng'ama ng'ongo bi papa ni gini otimore ni. Nitiere story moro, Joyce, mar bwana mane, nen gi pesa dier, notiyo PricewaterhouseCoopers. You remember that story? Ang'o momiyo bwana ni nowuok auka malo kuro, bo amua ni mondo lwar pressure.
Pressure mar ang'o kar tich. Pesa in go gimoro amora in go to gini sache moko ka ok okel ni mor to biro miyo itimo ibedo gi msukumo ma kore koni ai na e piny ka be gima neno na onge. So dangni mar paro kata bedo gi paro mar kawo ngima ok ni nyalo mako mana ng'ama odhier kata joma nigo nyalo mako. Inyalo bedo go tionge gi kwe. Omiyo ka ji nitiere support group imanyo jalony a counselor igogodo mbaka. Ng'enyne joma chuo kawan kata na jok mamoko ok dwar manyang'owa ok dwar manyo kony. Kalure kod porno moko winjo wich kuot. Moko winjo wich kuot, moko bende ok kata ni wich kuot. Janyuola nikedi ng'a dichuo ni dhi counseling for what? Ng'a dhan dichuo nyaka bed gangari. Yud dhan dichuo no ka en kende kamoro. Ng'ane ng'ama yom mabonje moloyo. Aseromo kodgi kendo wago mbaka. Tiyudo ka dhan dichuo ywak machwer pi wang'. Nikech omiye environment, space monyalo time ang'o wacho gino. Asewuotho gi ji mathoth, ji mabuora. Ma bendo osebedo kod dangni mar paro. Moko dire moko na post mana gimoro e Facebook. To kaka na post no tapo mana ka ng'ato chata ni ineno chalo ng'ama nyalo konyo ji. To quickly nikech detection gi prevention e mwang'iyo. Tinyo ni ng'ani kaka loso ni we are engaged anena. Tadira ka na engage this person. To nowacho na ni an nase ikora mar timo magi ma atho gi nyithinda ae. For 1 week, Joyce, na take care of this person. Just anoka ng'e, but aduogo ng'e koro kwa timo manang'oa counseling. Up to date, ng'ani nowe wach no. Ka ng'ato temo kawo ngimane kaka osirne pimona, notemo diriyo. Wawacho ni ng'amo temo kawo ngimane nitiere a third time. Ka ok okonye to nitiere a third time mobro actualize wach no endo mondo otim ang'o tieki. But wagone Nyasaye erokamano nikech oser noyudo group mapiyo dayo notemo piyo ma koro sani kama nitie onyalo dhi mbele gi to sani koro en ang'o en advocate mangiso no wacho ni nitiere nego kik ng'ato kawo ngimane. Nicholas, to kati wacho ni onge ng'ata mane ong'eyo ni in gi paro mar kawo ngimani nyadiriyo. Tok ka nokawi thuolo maromo nade eka idhi manyo kony iwacho ni ok onego bed ni koro akawo ngimana kose